Erokamano ahinya. E studio ma Kisumu kanyo mwachak kodi, ogai mar ODM Raila Odinga nowacho kanyo ni piny Kenya odoge twak. To en twak tok twak. En twak tok point ka point migolo, mabende ok luw kosechop kare. Kirango mag NADCO kuom points achiel ema osetem ket kare, mano mar IBC, mar chuogo IBC manyien mondo mi one adier ni orwako oganda duto. Machielo madipo ni otem keto kare, mano mar duoko piny pek mar ngima mabende nitiere kata mano mipek. En moro mar VAT manitiere wi mwandu mago mag modhi, mago ma itiyo godo kaka teko pacho kae kata fuel, kata mano bende noduoki thuolo machuok kata ka ripodi oseketa tem. E kind mamoko mapok ochop kare, moting'o nyaka two-third gender rule e kind moko mantiere karka. Twak e yo minya bedo ni iluwo tok ng'anyo ka ng'anyo, tinene gi wang' machal nade. Cleophas adwaro mondo akaw thuolo ni mokwongo mondo aduok erokamano ne jo Kenya kuom thuolo maduong' ma wayudo kawuono mondo warom e dalani mar Kisumo e station mar Ramogi Royal Medias. Ok wadak e sama ber ahinya Cleophas, wan kod kuyo marach nikech gik matimore. Adwaro mondo awachi ni Kenya osebedo gi twak maromo 7 nyaka ne wayudo uhuru. Twak mokwongo notim niluongo ni Lancaster House Conference I mean. Man notimore higa mar 1963. Nomiyowa gik nidwaro gik moko ariyo, nidwaro independence mondo nwariemb ukoloni, to bende nwabed kod constitution. Adwaro mondo ated jo Kenya chien mondo gidhi gisoma ne constitution mane wabedo go mokwongo, kendo gi kaka nokethore gi joma nokethe. Twak mar ariyo niluongo ni Inter-Parties Parliamentary Group. Mane romo e kind Moi government kaachiel kod opposition parties higa mar 97. Atimo ma mondo mi jo Kenya oduog pachgi machiegni ni kane twagni osebet kendo ne wawuoyo maber ma ji notieko ni idwaro ni mondo otim gimiluongo ni constitutional reforms. Omenda makore lach notigo e romo maromo kama. Chandruok pod nosiko. Koromo higa mar 2008 ne wachako wabedo gi twak machielo mano gik ka koro itimo gimiluongo ni power sharing. Higa mar 2010 wachako wabedo gi twak machielo ma onyuolo gimiluongo ni devolve corruption or devolve government mwaneno kawuono. Anyalo kwano gi nyaka mar 7 to kadwa donjo kanyo. Gima dwaro mondo awachi ni wuoyo ok rach, to wuoyo nyaka ji wuo kod adiera. Kendo ka ji otieko wuoyo to ji wacho ni gima nyo wawacho wasetimo. Mano kaka nyalo lero mokwongo kadhiwa mbele kod wach